Kembe mag chuk dar e pachoka omi chik mondo chop kare dwaro mar chulo chuk dar osara mar siling 30,000 dwe ka dwe, ka kamano tibiro kawnegi okang' mager. Chik ma kama ogol kod direkta maduong' mar duol mar kambi marango tije chuk dar e kembe mag ji giwegi Fazul Mohamed, mabendo jiwo chuk dar duto ondikre mondo giyud namba makende mayango gi kaka chuk dar mopodhi e pachoka. Joyce Oduor lerono mathoth. E alap mahuru pak bure Nairobi, miche gi miche mag chuk dar mawuok e kembe mopogore opogore ochopo kae mondo puodhgi ayanga kaka chuk dar manigi lony kod tiegruok madwarore e pachoka. Kaluore kod direkta maduong' mar Private Security Regulatory Authority Fazul Mohamed, ondamo makamano mar miyo chuk dar namba makende biro ting'o malo lony margi kendo biro miyo tij chuk dar bed achiel kuom tije momi luor e pachoka. Kila mtu hapa atakuwa na gun force. Each and every one of you here will undergo training and you will be respected in this society. We will have your record on our fingertips. Nyinyi wote katika ushirika wa Director General muweze kujiregister. Hiyo inawapatia legality ama uwezo ya kufanya kazi ya ulinzi bila uoga na bila madharau. Hata mimi nimepewa code. Nikikupata kwa street, najua nimepata ofisa yangu, na angalia namba yako kama unastahili kukua pale ama wewe ni mtu ya magendo. Sio ni kweli? E kinde nyasino, bende kembe mag chuk dar omi thuolo mar jumbe ariyo mondo kete tim chik mar chulo chuk dar osara ma ok tin ne 30,000 dwe ka dwe. We must get to 30K, please, in the next 7 to 14 days. Fazul Mohamed, Isaac Andabwa, Bwana Tongaren, nani mwingine, Bwana Okelo and the rest, kaeni chini, give us a roadmap towards the welfare of this people. Nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia, from where I sit, you will be paid properly. All of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country. We cancelled licenses of 9 private security companies. We deregistered, tulitoa katika register ya serikali. Kwa nini? Because they refused to sign what we call a commitment letter to pay the minimum wage. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja mabende no chopo e romono owacho ni ngima chuk dar nyaka lokre kendo tok romono biro neno ni singo duto ochop kare. Today that you're here, there must be a change. Matumaini ya watu wote iko kwako. It is not business as usual. It will not be business as usual. Tunaelewa? Because once you make such a commitment, I tell you, we must meet it. Morgi ilo no neno e wenge chuk dar mano chopo e alabno kagiwacho ni ngima gi koro dhi lokore. Wamor gi chenro ma sirikal opango nikech gini dhi kelo gimiluongo ni boosting arita kwe to kendo chiwo luor margi e yo mamalo, kendo bende ting'o ngimagi malo e yorgi mar yuto, kendo bende ng'iyo ngimagi e yore mag thieth nikech koro sani sirikal ni kod gimiluongo ni security data, koro luwo gi yot kamoro amora ma gintiere. Kwa ile tulikuwa tunapata ndio tulikuwa tunaridhika kidogo because ilikuwa inatusaidia pia kusomesha watoto. Hatuwezi kudarau. Lakini saa hii mahali imefikia kama itatupatia hiyo inaweza kutuongezea hiyo 30,000, at least pia tutakuwa juu kidogo. Chuk dar matiyo ne kembe mopogore opogore mag chuk dar e pachoka koro nigi geno ni gibiro bedo ka giyudo osara mar 30,000 dwe ka dwe, ka kembe ma ok bichopo dwaro mar chulo jotije osara mar 30,000 ibiro kawnegi okang' mager mar rucho oko lesen mag tich. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Repod no mano mar Joyce Oduor bende ema terowa e yweyo wa mokwongo ka gisane gi dakika 16 mosekalo toksa achiel mar otieno.